Chris Owino, Ramogi TV, Nairobi. Jatend piny oramo ni tende ok bichiwo thuolo ne weche mag ng'anyo kod tulo e pachoka nikech siasa. Jaod bura ma Jomvu Badi Twalib manie riwruog Azimio kata kamano singo matiyo kanyakla gi piny owacho koko ni en bende okwedo okang' mamalo weche mag tulo. Jotelogo ne loso e kinde nyasi mar sidho ayanga gari mar Toyota Fortuner molosi e kambi mar Ava Miritini. E kindeno jatend piny Ruto kuma wach nyiewo geche mag piny owacho kowuok e pinje maoko. Okoni nyamburko duto mag sirkal nyaka nyiew mana e kembe maloso nyamburko e pachoka. As a people who believe in constitutionalism and the rule of law, there cannot be space for violence in our political equation. We must, as a people, as a country, that it is not going to be business as usual. It is not going to be part of going forward as a nation. As we buy motor vehicles as government of Kenya, we will insist that they must be either locally manufactured or locally assembled. These motor vehicles, we are going to insist that only those vehicles that are assembled at level 3 will qualify to be supplied by our local assembly manufacturers. We are not going to acquire any vehicle that doesn't have the fingerprints of the young people in Kenya. Kenya hii haiwezi kupelekwa kwa maafa na fujo. Ni lazima tukae pamoja ili tuone tuweza kukaa namna gani tupeleke Kenya yetu mbele. Mwisho kumalizia, nataka kukupatia assurance, Your Excellency, that we will work with you in terms of development of this area. Count on our support always. Tutakuunga mkono kufanya kazi na wewe. Jalup Gavana William Oduol